Tombolo mantiere kar chung'od bura ma Ugunja. Kaleso kod Jo-Ugunja jini osechopo kendo waserito gaminga. Osekawo ndalo mathoth kwaloso kendo wago mbaka. To nyoro nyo an kod former MP ma ok Turkana to nyo penja gi machiel ni chon ka en nodongo to nong'en kidhi od bura tido joma wigi liw kendo joma nyago mbaka to tinde uwuoro no Turkana kucha gin kod MPs abich to the least educated kod degree moko nigo masters. Nocho neno mancho ket IBC chacha ngacho somo makich sibine daka somo tabati eksane. Koro wang'eyo kaka former MP maroma sani NCS ne wacho na en intellectual kendo jopiny luongo intellectual. Koro intellectual wapime mana kod another intellectual kendo wanyamna loke intellectual machielo. Koro wang'eyo ng'ama nyadhi mbele ma okang' ma yok manosechope cha. Koro ko un kochopo sechego to wago mpira kama ber. Kawacho wacho mpira to do wacho Austin Odhiambo somo mpira kanyo kendo en wuod Ugunja tineno gima sani tich matek timone. Koro apart from education, sports been part of education. Because I know the motivation my president omigi kendo koro Austin sani million make abicho keto piny tapod gidhi medo moko. Koro I wish the Harambee Stars the best and I hope that we can lift the Chan Cup this year. Otherwise achung kodu tunana kan studio Nairobi kani to kenda biri dala bende nikech koro nyakwa bende waket ng'ama nyalo timo connection. Nyaka bende inyago i capital to kendi go i gweng mondo bende jo gweng bende biri capital, jo capital bende duoki gweng. Erokamano. Erokamano inya engineer ZB bende